Nika, there is a problem in procurement matters. Wakao jogi to account. Watero jogi, more prosecute gi. Tango matimore, kanitire procurement problem, ithichi yoko, kose thichi yoko, mabende okthichi, inyisini step aside, kasto kinyne, ipuma nako ketie communication authority kaka Jacom, kanlo bocha kithichi yoko, kigoli kanyo in ambassador. Nikechango, kuru one gi political interference. Jogi, some of them onge a mind of their own. Gibedo controlled as robots from the government. Mini seni adwaro kama. Ineno kanengane wodwa mane oginego malichni ilungo ni Msando. Msando kane owacho ni wang nodwa ngia ne technology ni mapeka hinya. Ineno ka gima political class notimo. Modhi owite kumoro kurikiro na nyako moro matis ni emotime nade emonego. Koro ka jo politicians nyalo weyo intimidation of IEBC commissioners to casto chike ma wantiere gogi wangi ni gibedo observe to the latter makan tiere any violation to every person is held accountable at a personal level ma gibedo kata okiene gi mar holding any other public office then wanyalo bedo gi independent body manyalo conduct elections but no kata ikel pop kaka ne wakili wacho katibed mana gi Supreme Court judges katibed mana go wad gi Raila nikech kapo katieko ing'eyo niya sani ntiere kaka weche wachore politics ka ananyis di politics is about interest and kata jok mabedo elected is about interest ne kata the chief agent mar Raila 2022 sani nobal gi Raila Sabina Chege mane ji dwaro kata mondo bed deputy mar Raila makano biro mabei mon ne pamo kendo ne ji omor kode bang election ni tap no dhi kure no dhi weche mag siasa kila ngato ngiyo mana interest ne koro kata itim manade ka onge structures ka onge sheria kokwaluo sheria kako keti manie constitution kamane maina kiai Supreme Court ngado pod wabro dok mana kuma wantiere cha adwa nwa kaw yoyo mokuongo e twak marwa mokuongo chedno maru pinyo kinyi makawuono wamodh pi matin waduoga wadhi mbele kod twak marwa nyakora Ramogi Jwang kikidhi mabor waduogo bang yoyo matin. Wuoth mar manyo chang